Lero kama na inyako medo kete Ramogi TV etwak marwa chenro mar mbako romo kinyi makawuono kama wagoyo mbaka kutudore koda kama twaka madhi mbele ka romo mar Bomaso chomo nyakasani manen kalore ni nyakasani grube mopogore opogore osechopo kacha mar chwalo paro margi mago paro ewi lokruok madegi gomba ni obede pacho kae lokruok magigeno ne ponono kokete tim to nyalo kelo resruok ne jo Kenya kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kod wela Rio Kevin Osido jalo nyeweche mag telo otudore kodwa ka entiere county ma Mombasa mane yor Zoom kachiel kod Sospita Obungu Owich janon weche mag siasa otudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu nyisi nyakora Ramogi Joang na brobedo ka somo moko kuom ote mochwalo no okinyi makawuono ote mabende wabrobedo kwa somo achiel kachiel okinyi makawuono kwa chako kanyo kod ote mokwongo mabende onwa kanyo kod Ruth nyathi Ochieng Ruth nyathi Ochieng wacho ni Joyce twagni oseyuare bakoro obagowa ngima medo idho kabendo wacho ni achaya kod agoko osedonjo ere kako twak dhi nyime to jalup jatend piny to wacho ni twak onge kama dhiye osiko obayo dhoge an kipacha aneno ni twagni nokel mar kuyo liet mag siasa gi maandamano mane ochimo kumaracha jotwak mor nikech gi enjoy sitting allowance onego ket okenge marito twagno joma ok nie twak ok onego wuoye wach twak ahinya hinya to jo siasa en Ruth kowuok Umoja ote machielo mar Wilberforce Otieno owacho ni penjna penalist weche adek kende mokwongo kanyo bende weche go Sospita kachiel kod Osido nyalo ndiko piny mar mondo mi angwa lose bende openja achiel kanyo ni bipartisan talk en mana mar jasiasa kata mar jo siasa pogore kombe ang'o ma mono sirkal loso weche somo ma is on a crossroad ka bende wacho openjo kanyo mar ariyo gik mane omiyo Azimio lost elections mano mar higa mar 2022 achiel kuomgi ne en wach poor structures bende bipartisan konyo gi loso structures mano mar higa mar 2027 kamar adek openjo kanyo ni ere kaka bipartisan dhi konyo jopiny ma ok nyal chulo fees ok nyal yudo tije kod ok nyal neno ni wach corruption orumo mago penjo mabende openjo kanyo ote machielo mano mar Engineer Lazaro Kanyambok ong'isa kanyo ni in a true negotiation you must prepare for give and take koro office Mudavadi wacho kanyo ni shouldn't bother a lot the most important thing wacho ni an kaka inyalo los credible IBC together kod issues mag inclusivity rising cost of living plus kaka ginyalo boresha uchumi kod keto yuayo investors mondo Kenya owebedo chiro mar jomoko owacho kanyo omedo wacho kanyo ni creation of powerful opposition office to put government on check-up magi gik ma inyalo tim through simple consensus without subjected Kenyans to another form of campaign in the name of referendum mago ote mabende ochwalo nwa kanyo mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye mago ote mabende gichwalo nwa achiel kachiel okinyi makawuono kokale Facebook kacha kama wantiere live odiochieng makawuono Sospita geno ni winjo moko kuom paro mabende ochwalo nwa kanyo koda Wilberforce akeni wachaka koda mano penjo mabende openjo kanyo mugika ni ponono weche mag twak mabende dhi mbele en mana mar loso lemo mag telo ne jo siasa kata jotelo nikech adira kwaneno kata parono mar loso counties mamoko go kolosi to ponono biro bedo kod governors moko biro bedo kod MPs kachiel kod MCAs mamoko wachno mar loso apisi mano mar jatend kweth mapingo piny owacho en mana mar bero ponono joma nitiere kweth mapingo piny owacho wachno mar prime cabinet secretary's office kachiel kod choro lemo kata choro thuolo mar telo ne jatend piny en mana gigo mamulo jotelo bende japiny adiera biro yudo resruok kowuok e twak makamagi Joyce agoero kamano kabisa mano momiyo kana chako wuoyo to ni winjo ka wacho ni an gima ne wadhine barabara gin weche manase kwano kendo adwa nachaka nuo kendo motegno ni ne jopiny odhi e barabara kane gin kod to ni jiero noko timore yo makare kendo kaluwore gi report mane wayudo through the whistleblower mane baba o communicate nwa nombuche ne okwal kendo ombuch jopiny manogone kura moingo milion 6 gi wiye mane ong'eyo kendo wang'eyo go noyombo
Omiyo kanyo ikama pod wantie. Adwa nanuo maber. Ne bipartisan talk ma support kaka Obungu wich. Ok en bipartisan talk madhi pogo lemo. Nyaka wayiere ni gima jo Kenya Kwanza wacho. Gin giwacho ni gidwa ni gi create an office of the opposition leader. And that office already gisemiyo ng'at madhi bedo office no nying. Kendo giwacho ni man office Raila Amolo Odinga. Nyaka wayiere ni wan kaka jo Kenya, wan kaka jo Luo. Wan ne ok ochwewa ni wan ema nyaka wabedo opposition leaders. Chakre piny ni endi chakre nyaka giko ma piny ni. Omiyo gisani kipenja takoni ni the office of the opposition leader. Ok en office ma wagombo mondo wabed go gisani. Nikech already a structure mar governance kalure gi katiba manyien. Wantiere gi two levels of wantiere gi the minority side of the government, wantiere gi the majority side of the government. And the minority side of the government is assumed to be the opposition wing, because any carry the checks and balances before the National Assembly and the Senate. Therefore, wanted to give leaders who represent in the houses. The older constitution nomi wa thuolo mar bedo gi opposition leaders mani yiero mane wuoyo before the National Assembly kendo ne gin members mag the National Assembly. Chik ma wantiere godo gi sani omiyo wa mana minority leaders ma bende ok gin leaders mag the minority parties, but gin the representatives of the minority parties before the Senate and the National Assembly. Therefore, to me, I feel the bipartisan talk should be all about, okonego be no bedo about yiero kata loso neji offices, but onego be ni obedie yo mar duoko nengo kata yore mag ngima piny mana kaka jowa mamoko go be osewacho. Agenda mar fees nyaka wayiere ni kaka jopiny wacho, wach mar fees en gima nyaka wawuoye kendo nyaka ng'i kaka somo nyalo bedo yo makare, because education and basic right. Omiyo sirkal, it is the role of every government in power to make sure ni or give proper education structures ne nyithindo mawuok e bwo piny no. Omiyo Kenya kaka piny en ratiro mar sirkal mar Kenya gi japiny man onego bed ni dhi skul mondo yud kaka osomo e yo mowinjore. Nikech gik ma ne jowa machon, jodongo machon, kata Ramogi, kata Kenyatta, gik mane gigore ne gin gik moko adek. Ne en tieko dhier, ne en tieko fuwo, then ne en tieko tuoche. Koro tieko fuwo ne en kelo weche mag education. Omiyo education nyaka wame pass priority. Then second, yore mag chiemo, tieko dhier. Dhier ema wuoyo about the high cost of living. Kaka japiny nyalo yudo ngima yo makare. Samwa wuoyo kodini, ja boda boda, mariembo boda boda, kodhi mondo mi ogo fuel, to yudo ka bei mar fuel ne ja boda boda manogo kura ne Ruto, kata manogo kura ne Asla government gi manogo kura ne Azimio, bei chalre kendo romre. Ja Nissan, kata ja bus, kata ja ng'ata matiyo kod fuel in every level, oyudo ka cost mar fuel ni malo. Yore mag thieth, lit kabisa Joyce, kanyalo wacho ni kata most of our facilities, osiptande wa wantiere godo kate counties. For example, kata kidhi Russia kawuono, that is jo TRH, Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Ibiro dhi osiptal kacha, to yath kende mibiro mi from that facility, en mana Panadol, emibiro nwang'. But the rest of the things, nyaka pigi nindiko ni dhi nyiew pi oko. And your TRH is a referral hospital. Ka referral hospital ema bedo underfunded. Ok oyud pesa maber monyalo miyo godo jopiny yore mag geno kaluwore kod joma tuo. Magi gin gik monego bed ni wa discuss kaka osiptande wa inyalo mi yore mag inyalo thiedho godo ji, capacity mag inyalo konyo godo jotuoche. Miyo magi agenda monego bed ni wa discuss. We wawinja ne pach Kevin Osido ka imbe. We winja ne Kevin Osido ka intiere county ma Mombasa kinyima kawuono. Kevin Osido ka podi luwo twaka